Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Dwe mar 10 higa ka higa hoingga kata oketega thenge ne hingo kata keto oganda mondo ng'e mathoth kotenore kod kansa ahinya mar thuno. Onge ng'ama miyo kata achiel monego bed ni chomore kata rakore kod kidieny mar kansa kende. En tijwa kaka oganda, en tijwa kaka joluo, en tijwa kaka mondo mi waneni jogewa kata jogo mantiere kod tuoni kata motimne gi screening mayudo thieth ma tuoni osir kendo chung kodgi kanyakla. Wantiere kod wele studio ka daktari Poti Machilari adek kata kamano wendo mosechopo e studio bomiyo thuolo mondo mi onyiswa nyinge en nyar kanye amor mar nene studio konenore majaber mokalo machiegni e penj laktar. Erokamano Madam Ruth kumiya thuolo mar biro e chenro mar penj laktar. Amor kuom bedo kodu e odiechieng' ma kawuono kendo moloyo e kinde ni ma wahingo wach mar kansa mar thuno. Nyinga en Grace Akech Okelo ma jaod Oscar Anthony Mito. An nyar Uyo Makokwiri. Uyo Makokwiri ntiere Irarieda. Akawo dak machiegni gi dalawa kanyo, ok bor ahinya, Uyo Makobong'. Amor mar bedo kodu odiechieng' ma kawuono. Amor mar bedo kodi e studio ka iwacho ga ni nyiri mabeyo ok ted mabor giteda machiegni kanyo. In kaka jalweny mar kansa kapok wadonje twak matut mokalo ka waloro dwe mar 10 thor wach eni onge ng'ama miyo monego bendi chomore kata kedo kod kidieny mar kansa kende. Ang'o minyalo wachi kotende kod kansa mar thuno in kaka jalweny? Mokwongo dawach ni kansa mar thuno kuom sani aparono en gima ng'eny kabisa. Kata nyalo bedo ni ji matin mawuok oko mawacho ni gin gi kansa mar thuno, to an kaka kanyalo rango kata an awuon kama tiye, ang'eyo ni nitiere ji mantiere gi kansa mar thuno to ok digiher mondo ng'e. Ok digiher mondo ji ong'e ni gin gi kansa mar thuno. Koro wach kansa mar thuno aparo ni ok en wach matin ei pinywa mar Kenya kata e pinywa mar Afrika. En wach ma serious. Monego bed ni imiyo teko kendo imiyo jingo kata kolure gi sirikal kata kolure gi jok mwadak go kata kolure gi wede kata kolure gi osiepe kuonde ma ji tiye. Wach mar kansa mar thuno en gima osebedo mang'eny ahinya. To hinyo ji to jomoko lingo. Mane madawach. Makar lingo kani ema idwa ni mondo mi ki iwuoye motegno mokalo kikiling tiyudo hinyro kikiling to gini di wuo mondo mi iyud sir mowuok kuom kata kaka tuwuoyo kodi kama en mana sir madwarore kamano. Wendo wakendo daktari wasechopo e studio ne odich matin nolosa achiel ariyo adek kotendore kod chenro ni en laktar mabende wagena ahinya kotendore kod weche mag thieth weche mag kansa gi yie mondo mi arwake onyiswa nyinge machiegni daktari. Erokamano Ruth, koran iluonga ni laktar Primus Ochieng, koran laktar mathiedho tuoche mag kansa, to atiyo Kenyatta to gi private hospitals ma tie around gi to kendo apuonjo be Nairobi University. To amor ahinya mondo abi kawuono mondo awuo twakni. Dala kucha kar Nyamasari Akano. Erokamano. Erokamano nya daktari. Waloro dwe mar 10 tiende ni waloro dwe ma iketoga awareness mang'eny mokalo kotenore kod tuo mar kansa. Akaw kawuono wakituma ino e kansa mar thuno. Ere gima onego bed ni understand kotenore kod tuo ni daktari? Kansa mar thuno en kansa kuom kansa tetete. Kokaw joma chuo gi joma mon e pinywa ni en kansa mang'eny kabisa. To en kendo kansa wayudo ka mako joma tindo, joma dongo, kata joma chuo be omako lakini joma chuo to tin. To ben kansa mosetim research mang'eny masani ithiedho ji kata mana jok manigi stage mar 4 ma ji oluoroga nyalo dak kothiedhgi maber. To kendo en kansa minya timne screening nyiso ni inya yude ka pod kodwa chakore ma pok onya kata pok obedo maduong' kabisa. Koro en kansa monego encourage ji mondo ji otim screening nekech screening mare ok tek ahinya. In ibedo laktari mari inyalo pimori kendi kendo inyalo dhi osiptal. Nitiere picha mar ultrasound, nitiere picha mar mammogram mitiyogo kabisa. Picha mar mammogram ni iyude kuonde osiptende
ma Kenya ka mag referral hospital gi te. So 47 county referral hospital ni kod machine go te. To kendo kaluwore gi nonro mar thieth ma sani biro manyien mar sani iluongo ni primary health care mare wacho ni onego tim ni screening mar mammogram, mar prostate, to gi ma breast mitimo go mammogram gi ultrasound no e yo mayot, e yo ma free. Koro nene kata sirikal osino ni tuo mar kansa mar thuno ni en tuo mang'eny, to kendo koro facilities go oseyaw gi ma ji onego make use of the. Moro kapok aduogo ir jalwenj wa odiechieng' ma kawuono, ang'o momiyo kidienjni mar kansa pod omedore ameda ka gima omedo sudo, ji medo yude mathoth kotenore kod higni machon? Debe ni ang'o matimore daktari? Koro mae gima pod otamo jononro yudo kabisa, nikech kansa medore higa ka higa. Waneno ka ji ma iyudo manigi kansa medore, kendo iyudo omedore family. To ok mana kansa mar thuno ni, kansa gi tete medore. To mar thuno to waneno komedore kabisa madwa hinge moko gi. Kendo joma ithiedho kode dwa medore kabisa mohingo kansa moko gi. To gi kansa moko bwana mabe medore kabisa en mar prostate ni, mar joma chuo, to kendo mar cervix be osemalo, to gi mar esophagus makaro mar lokro, to kata mar liver, to gi kata mar colon ni bobede mang'eny kabisa gi rectum. Koro kansa omedore. Waparo ni en flu mantie sani, ng'ata nya yude. Iwacho ni ng'ata nyalo yude, joma tindo yude, joma dongo yude, nyithindo yude, joma nyiri yude, joma chuo bende yude. Tiende ni ong'eny. To raka maki kanyo kata jo lakteche mathiedho ogine miluongo ni veterinary surgeon, jo veterinary be nyiso wa ni gineno ka tuoche mag kansa ng'eny kuom chiayo. Animals, chiayo, kata dhok, kata diek, kata guogi, ineno kansa mang'eny sani molo chon. Koro ginene en gima sani affect ji te, dhano kata mana le moko gi. Okang'eyo daktari, kata kamano kaka wamedo dhi nyime gi twagni, wabong'ia ni debede ni dhano gole mang'eny kuom chiemo ma wachamo sani, debede ni ang'a timore momiyo sani ong'eny mokalo. Kata kamano ang' naduogi iri mondo miwa sigandi mana matin nono ni fwenyo karang'o, to seche mani fwenyo reaction ne chal nade, nikech thothne kwago ga mbaka kod Dr. Primas ni nitiere ga kaka onego beni ng'ato inyiso ni oyudi kod kansa, nitiere hocho monego beni timo, tok ni kende nyaka ni family ni duto te. Sigandi chal nade kwa kiteyo machuok mokalo? Erokamano Madam Ruth. An mokwongo shida mane an go ne en mar bat. Bada nochako bet malit. Aparo nachako winje late 2020. To gimi winjo tifwayo cha. Wacho ni maybe ajonya. 2021 adhi hospital, omiya gel mawire, actually nochakre gi go kaka. Awiro gel, okayudo lokruok matin nikech no relieve late mana winjo. To kendo kor higa mar 2021 no, achaka winjo ka koro duogo ma koro tama tiyo tije moko mokanyal winyo badani, okanyal movement, aneno ka koro bedo limited ego kaka. Kachaka dhi hospital, oketa e physiotherapy. Adhi for almost 5 sessions a beach. Kirwaya titimo badanade. Aito gi pain killers ma very strong. Mo okwe for kum kinde ma itimo na mago to antiere gi yien to lit dok chien. Koro kachopo December 2021 to chieng' moro awuok e office to ka omona lokra ka magol nadwaga mo chupa mar modho gi toka, tawinjo ka gima side achiel odong' chien. Awinjo late ma very sharp. Awinjo ka gima odok chien mamulo monda a confirm ka pod go kantie, ayudo kantie. Koro awacho gi chunya ni gini koro okapar ni en gima ok en gima tin. Koka bang' ndalo 2 tafwenyo ni nitie gimoro ka be marateng' ma koro tek ego kaka. Koro tanyiso wuon nyithindo ni badani oserama ma koro leche man kagi koro sechako tuo. And then mano ing'e ni chalo koro angera. Then wanyiero over it. Then koro ka aikora adwa dhi tich, to kona ni to be ineno ka thundi kono konchiel odok iye to konchiel ni oko. To naleo gi jam ma Nairobi taringa biro. Then
kadog godhiambo to aparo ni we rangane. Tanena dier kachiel, chal ka gima tin, odok gi iye. Koro piyo nono to koro Mr. Google. Ayelo piyo to koro asomo the possibilities. Tanyise ni ng'eni gimi wacho na chal ni en nini ranyisi mar kansa. Okona ni we tugo manano kika chaka winji kiwacho dhok makamano. Koro aling. Wach mar kansa no koro waweyo. But aneno ka badani medo bet malet. Koro kam Januari awacho na kuonga ter nyithinde school, then abro chako luwo wach mar thieth. Koro kochopo Januari tadhi kar thieth. To kana nyiso daktari gima ne rateng' kani, to kona ni dhi tim mammogram. Anyise ni mammogram en mar Thuno, to yie nanie mane mi dhi tim. Kechan kata kana temo mulo ge gima na winjo ma, ok na winjo lamp. Okona ni mane mi dhi tim. Then I decide ni kura abo dhi manyo gaino. Then adhir gynecologist, obe koneno to kona ni dhi tim mammogram. Eno kora mammogram, onyisa ni tim ultrasound. Then atimo ultrasound. Kuro seche mitimo this ultrasound tawinjo late kabisa. Then kijana mane operate the machine. Onyisa ni to isebet kode ndalo marom nade? Apenje ni ena. Poko bet maduong' ahinya. Then apenje ang'o ma poko bet maduong'. To koni kikideu laktar bro pimoni. Then kawatieko to ora ir laktar otero report. Then laktar ochako ora ni mondo adhi atim gimoro milongo ni FNA. Maybe laktar bro koro ko asetimo that FNA aduogo go onyisa ni koro ora ir breast surgeon. Tapenje ni what exactly? Okinyisa dichiel kiparo ni an gi kansa. To kona ni aparo ni en gi kansa. Then anyise ni okay, ka an gi kansa to ok wamul. Kech naneno miyo moro ma ne nigi kansa back when ka ne pod atin. To kano dhi omul no ng'adi gimoro kama ni dhi pim. To mama no adhola no medore moto mabade ni ukuot motho. Koro anyise ni kopo ni an gi kansa to kara weya. Aparo na nyalo dak mabor moloyo komule ni ora ir breast surgeon. Kech surgeon ang'en dhi yang'o. To kona ni adhi samoro ko dhi yang'i dhi. Ohoya kamano. Koro kadhi to chako ora mammogram. Then a long story. Atimo mammogram. Then ochako ora ya gani naitwaje? Daktari Daktari Brojiso. Ming'ado koro apise. Koro adhi ochako ng'ada piece. Then gi confirm. Koro kana dokir magi koro ni ora gi the breast surgeon. Koro kana dokir surgeon no to nyisa ni wase confirm ni koro in gi breast cancer. Tanyise ni ang'eyo. Kech from FNA kana somo the results na neno ka en breast cancer. But the point mananeno go mane odonjona ni results ma wayudo bro already an gi 80% mar confirmation ni an gi cancer. Koro already nachako isechako yie ni asechako yie. Actually in between adhi dala I lost my aunt. Then anyiso my sisters ni an gi cancer. Ging'isa ni binge gimiwacho in. Jok manigi kansa ninde kitanda ok wuoth ka ngima kaka iwuotho. Maybe jogo timo makosa. Koro ing'eni ape wacho ni koso. Lakini karango tests mosetimna takoni hapana. Wamake amaka kanyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Bang' thuolo machuok mokalo ma ana nyisi ni en sigana mokadwa no bai kata matin. Wantiere Dr. Chieng' ma bende bro medo lero no weche gi matuta. To nyalo kaw thuolo marom nade kapok ofwenye ni ng'ato nitiere kod kansa mar thuno. Mane mwaduogo godo miyo kik isuda kik idhi mabor. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. they prefer. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Nyinga Mary Oyeke, anya Homa Bay County. An gi nyithindo ariyo, an gi family maduong'. Ntie joma timo free awareness every year. Giluoro, ginyiso ji biuru, opimu, tuo aina. Waindi timo gini maber kabisa. Ingeni ntie pogruok. Ng'ama chako, gi ng'ama yudo koso. Nikech wan warito, nyaka iwinjo kakoro, okinyal chungo, okinyal wuotho, kore kiting'ori idhi osuptal. Mang'eny iyudo ka tuono oselandre del, makoro thiedhe bedo matek kabisa. Koro konyuru jou, koyude chon, ber moloyo koyude kosewuothe del. Nikech kosewuothe del to thiedhe tek kabisa. Jiwre uru, ukony wedeu, ukony jou, ma oyud nigi tuoni, kikurengi, oken tho. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abitabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. This week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo page laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu, wakelo welo, wakelo jolony mondo mwagom mbaka wane ni to kare en gang'o madhi nyime. Daktari kapok aduogo ir wendowa, en ang'o ma nyalo ga kaw thuolo marom nade ka ng'ato pok ofwenyo ni nitiere kod kansa mar thuno? Winjo kaka wacho ni nok owinj gimoro amora, ka bende no kata nong'iyore to nok one gimoro amora. Debede ni ang'atimore ga ma samoro nyalo pondo to gikone ka idhi pimi tido ni nitiere kod kansa mar thuno. Erokamano Ruth. Koro kansa okram ji, kata kaluwore gi kaka Grace ne winjo ni en ni gik mane okuot e thundego noninde nerves, leche mag nerves. Koro leche mag nerves emomiyo nitere physiotherapy. To kansa wuon thothne ok orem. Emomiyo ng'ato nyabet kode kanyo to paro ni en gima kawaida, kata nyabet kanyo to miule gatipa ni en mana dendi mokuot ma kawaida. Kaluwore gi nonro wacho ni time ma kansa chakore to gimiyude thoth ji en ga higni 5 ka higni 10. Koro ken gima chakore higani, en gima chako dongo mos. To samo dongo no, immune system mari yudo ni gini ok en dendi, nikech kansa opogore gi dendi. Koro dendi chako timang'o, immune system maro goye to kethe, to chako duogo kendo goye to chako. Koro chalo kaka jok manie lweny. Samoro igoyi migori piny to chako ichung' kendo chako igoyi
koro chopo kuma koro ingo ng'ama goyi cha imbi chako goye. Koro ema chako bedo, koro no chako lamp no. Koro lamp mar kansa opogore gi lamp moko gi nikech odongo piyo piyo. Odongo piyo piyo. Koro kosedongo moduong' eka koro ji mang'eny chako winje. Emeno ka samoro ng'ato nya bedo ni nigi lamp maduong' e thunde to iparo ni to gino chako karango. To ng'ama nobedo makata ok chekre kata to ok ni kata ng'ama obed daktar lakucho kata mana Nairobi ka wayudo ji mang'eny mabiro kwaneno ka nigi lamp ma en kata mana rom gangu mar lwetani. To ok no winjga to beta kanyo. Koro en variable to en gima kaw muda. Okaw sa. To en ga wach mane daktari nikech injo ka jaode no nyise ni kiki chaki wach makamane dhogi. Kodhi dala ka ne gidhi e liel onyiso nyimine gi ni bunge ni atire koto mar kansa. Nyimine go wachiri gol wach ne dhogi oko. Joma tire kod kansa ok wuothi okuo ka kiwoyo ni. Ang'o momiyo wantiere ga kod luoro kata peke gombek ni aina gi. Kuom higni mang'eny oseng'e ni ng'ama nigi kansa odhi tho. To onge ng'ama dwane mondo tho. Parane kata mana tuo mar ayaki ji noluoro nikech ka in ga ayaki titimo ang'o idhi tho. Koro nikech kansa okaw ni jo kansa ok nyal dak, kansa ok nyal thiedhi, thieth kansa nigi complication mang'eny. Sami thiedho ng'ato kansa no ji neno ni nigi tuo mang'eny, ji chandore. Koro miyo tuo ni osebedo stigmatized makoro ji oluore kabisa. Momiyo wano kata ji mang'eny nyisowa ni ok odwa mondo dhi pime nikech kong'ise to ng'e ni ngima ne orumo. Sama entie kode to kiaeno ngima ne bet ber. To ok en kamano. Kansa en gima sani nitie thieth mang'eny mantie nya thiedhe. Kendo thieth mar kansa nopogore kama chon. Grace bungiso ka chemotherapy ji oluoro otuo ji to kotuo ji kaka chon cha. Radiotherapy be nigi side effect kama to gin gik ma ng'ato nyalo thiedhi tidhi mbele gi ngimani. Koro ji ok onego luor nikech onge kuma ibi ringi dhiye. Tuo en tuo onya mako ng'ata ng'ata to kati dagi kati yie kodhi maki tang' no maki amaka. Koro samo maki tibedo gi chir tibedo gi laktari tipimi tiyudo tuo timoni stage atimi thieth indhi mbele gi ngimani. Erokamano ahinya. Grace ang' naduogo iri. Yes. Iya dala sisters gi wacho ni mag gima kikichaki wache dhogi. Gini noketo to more chunyi, gini nokelo ni pek more chunyi. Koso ne ibeda beda jachir ki wacho ni osepim, oseyude kendo adwa dhi nyime kod wuodhni. Mokwongo gima koro nobuoga ne ni to kaka giseluor giwegi no. To ka koro bedo confirmed to kara gibo bedo maluor machal nade. Koro aparo ni kowuok kuom duoko bila mane gimiya no gimoro no bede chunya ni nyaka ane akwonga bed jachir monda mi joma nitie machiegni koda geno kecho gin kane giwinjo ni kansa to koro ne giseluor koro agombo ni monda mi gigeno koro kata ka wuok dala tabiro tawacho ni adwa chomo laktar tir tadwa chako thieth to an gigeno na brother maber mane mananeno kuomgi. Koro kata kana duogo ka duoga chopo koni ka dhir laktar openja ka ikora mondo wachak thieth. Mokwongo penja ka dagomb dhi ir jahocho. To kora penjera ni jahocho dhi penja nang'o? Odhi penja ni kik iluor tho ma ok en giko mar ngima. Achako go kwano then achaka go kwano kendo mar cost mar thieth. Tawacho ni ok adhi chulo jahocho. We mondo kora achok mango. Achako godo thieth. Koro no okwongo keta chemotherapy. Onyisa ni mondo otimna chemotherapy mondo dog matin. Odog matin mondo koro kata kigolo thuno tigole duto. Koro ketna chemotherapy atimo session saboro. Chemotherapy ne challenge maybe kata kapok ipenjo to koro nikech koro asechako wadhi adhi nyime. Chemotherapy kana otimna mokwongo to palliative nurse mane rita wachona ni mokwongo wi mang'eny ni bro lwar wi ane ng'eny to nolwar nyaka ka okona no obo chot tapenje no bo chot bang daladi okona ni jumani itimo chemotherapy mokwongo koro kiduogo after 3 weeks
tibro duogo ka koro osechot te. Manok na yiego. Nawacho ni onge gima nyalo chodo wi dhano e juma achiel. Mana keto kando. Nyisa ni ko setimni chemotherapy, ok ibi chiemo maber. Chiemo bro chandi, samoro chunyi nyalo lewi, ibro bedo ng'amo ol kinde duto. To wacho na one thing. Conserve your energy. Energy matin ma in go no. Kane. Kiki bed ni kineno ka gimoro rach tiseringo dhi timo. Kineno kama oket marach tiseringo dhi timo. Gima nyalo timre ni en ni nyalo lwar kamora mora. Koro chok energy matin ma in go no e kinde gima idhi mbele gi thieth. Nikech teko ni bro bet matin. Ochako nyisa ni kata ka dhogi rach to make sure ni gimoro donje dhogi. Kata en mana kijiko achiel. I make sure ni chamo kijiko achiel no. Atimo chemotherapy mokwongo, nyaminwa matin obiro, ma wabet go, nang'ok kabisa. Nang'ok, tadiew. Ka winjo tik chiemo mora mora, tadhi ng'ok. Kata ka gichielo kitungu, to ana dhi ng'ok. Anything, chieng' mora wacho na gombo rech manumu, magidhi gi manyo mabor kabisa. Tikelo na rech manumu to wacho no, kadwa ni mondo tede ot. Gidhi moko mach oko e kendo, Nairobi ka. Omoko mach oko mondo kika winji tik mar rech. To rech no kano osechiek kokele mesa. Ochopo kode ni tana dhi ng'ok. Meaning ni ok achame. Mano kimo mokwongo. Kimo mar ariyo, koro nyaminwa bendo biro. Nyaminwa maduong'. Koro ene mobet koda throughout. Lakini kano ochopo kimo mar abich kadhi mbele. To koro effects go nodok chien. But mana kaka ne laktar wacho cha. Kuom effect ka effect, mana yudo kata mar ng'ok no, nitiere yien mane miya. En na ni samoro ne miya go, to maybe amuonye, to samoro nikech koro yani nono, kang'e gimomiyo nikech be pod nanyalo muonye, to kobudho matin chiemo no pod kawinje to pod ang'oka. But aparo ni ne gitemo kabisa. Nitiere yath mana muonyo, to nitie yath mana chuorago. Mana chuorago awuon. Koro kata ka ne tek, to at least na manage aborogo. Trago ne Nyasaye erokamano. Nikech bond mar family mane an go. Nyaminwa maduong' iluongo ni Rosatieno. Ago ne erokamano. Orita kuom dweche chiegni 6 kodare dala ne to biro dak kodaka. Koro ka nyathi matin, ka ng'ok to ringo dhi yweyo. To ene mano puonje gimoro ni ng'ok bendi thiedho gi ndim. Kiwinjo kidwa ng'ok, to obiyo na ndim matin e kijiko. To kete lewa. Then ng'ok no lal. Somehow. Koro from the time mano biro, koro effects nitie kaka nodok chien. To kana chope kimo mar abich, to naneno ka koro nodok chien kabisa. Nikech ne gichagi introduce moro bende niluongo ni accepting. Lakini naneno ka nopogore kabisa koro. Ka pimo mokwongo 4 mokwongo, to 4 mar ariyo. 4 mokwongo ne tek. Wino lwar kaka ne owachni cha? Oh yes. Nolwar. Nanyalo muko wiya, amako wiya kama, to dong' e lweta. Nolwar te madong' kama. En yier wich mora mora mantie dendi. Kata mag wang'e na ongego. Kata magi ne onge. Ne gilwar duto. Koro gima no timore bang' ka wiya nolwar, ne koyo chama zaidi. Koyo ne chama mab normal, mok kawaida mar dhano. Kech samoro chieng' rieny kabisa, to anadwa na umra nyaka gonget. Tarwako nyaka socks. Kata dhi e chieng' no, tadhi nindo e chieng' no tu kaka an. Koro bang' kane wiya olwar, na winjo koyo zaidi. Matin tu ka koyo donjo matin bet asniza. Ajir. Yeah. Wamake maka kanyo wayude weche manyene yo machuo ka waduogo to wadhi yawni line wagombaka wabomulo kendo kod daktari matin effects mag kimo kaka koro ne Grace ng'ok mang'eny no ng'ok no bende wito ratil ng'ok no bende wito madini mag del wito pie del ere kaka ng'ato nyalo balance ere kaka ng'ato nyalo deal kod gi mondo mikik oyud hinyruok mang'eny kik idhi mabor Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote
naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Bendi yenu Rajvir, Dakachel, Bendi Unuser Mogagi Rajvir. Miss Gill, is this a love marriage or an arranged one? Tuo mar kansa mulo ngimawa duto e yore mopogore opogore. Anyuolawa, osiepewa, kata jogo ma watiyogo. Nyalo bedo ni achiel kuomwa osechango ne tuo mar kansa. Jarit jatuo mar kansa, kata en jalno machiwo kony ne jatuo mar kansa. Tuo mar kansa en gino mantiere kindwa waduto. Nyaka wariwne lwedo mondo waked kode. Kanyakla wariwre kedo gi tuo mar kansa. Ka waduto wadhi mondo timnwa screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Teka video na post pale NGC. Kocho pongeso kangeso, sangwen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lin Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok dier ni ubai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. Rosemary Ogonya, Dimondi Yud wenda ni kaka sikiza kodni, Dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. Due to the nature of the offense and how it was committed, the deceased family, friends and community are angry, and they may harm the respondent if he is released. Achije mokariyo mamine omaki gi magina ma ichichni mar jatij kambi Wells Fargo manchonegi Willis Ayeko. In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide. Obila oyango ni mine maromo 97 osenegi yo makoch pacho ka idweche 3 mokalo. Only to ask him mtihani ilikuwa aje, akaniambia mam, hatukufanya mtihani. Wenye shule walikuwa wakipatia watoto mtihani gushi. Jopuonjre sikunde Silver Bells e boma ma Eldoret oyangne otimo penj mar Kipsea Mabandia ka directors mag skunno omaki. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kidienyi ni wayaw ni mondo mikori goe mbaka kod Grace, goe mbaka kod daktari wa ka watieko dwe mar 10 mabende wang'iyo kata watieko kacha weche mag kansa. Daktari awinjo tuwagni, iwinjo wuodh Grace, ha? Opimo kacha ni yewiye nolwar makochopo to koro kagima pudhore apudha. Ka yewiye en gi wich mabeyo mokalo. Okanyo ni Grace seche makoro nochako thieth nene stage mane to thieth ni seche makoro ngato yudo chemotherapy kata radiotherapy side effects wasebedo kwa wache chendo ni mori nyalo mulo no mana matin kaka ngato nyalo manage gi. Chemotherapy en tuo maber, en thieth maber, lakini rach thieth no ni othiedho dendi te. Kako dwanyoso kansa sa kaka imbo dwanyoso dendigi. Owacho ni chemotherapy onego mi gi laktar manigi qualification mar oncologist, nikech en tuo ma en thieth ma kok obedo monitor maber to nyaka mna tieki. Koro mokwongo chemotherapy mang'eny
nigi complication magitimoga kabisa en kuom joma mine ni kaka mar breast thothgi miyo ji yiergi lal. Mar ariyo en ng'ok, jok moko ng'ok, jok moko diewo. To ng'ok sanie wan gi yedhe maber ma komiyi to ji mang'eny kokaw kuom ji 10, ji 8 nya bedo ma ok owinjo gi ng'ok, lakini appetite kata mana winjo ka chunyi ting'ore mane ma pod waonge gi yadhe. Koro inya winjo ka chunyi ting'ore lakini nyagine ma ok ng'ok. Mar adek, ji hologa kabisa, thoth ji bet konjo kool, jok moko dhi e tich to ginya ol. Marache mogik en week mar 2 ma en iwinjo maber, ok ing'ogi, ok iwinj ol, idhi tich to immunity ni chemotherapy nya tieko. Kanye minya yudo ka immunity nya dhi mapiny ma kata mana kiyudo flu no nya teri e ICU. Inya chamo kata mana maembe moko luok maber inya diyo mama no teri e ICU. Koro mane week ma dangerous moingo kata mokwongo. Ng'ok, appetite, yiegri nya duogo to immunity ni kodhi mok wa rescue tinya rumo. Week mar 3 ji mang'eny koro winjo maber, gin gi recovery. Koro sane mko chak waketie gini. Koro thieth kansa opogore gi thiedhe mang'eny nikech sama ng'ato chako cha ongima ka siling, to bang' miye thieth no obedo matuo. Koro wakelo ni tuo, emomiyo nyaka watim ne ng'ato counseling. To side effect gi ka laktar owuotho kodi maber, kino gi complain kaka Grace ne wacho ni ken gi complain ni to laktar ndiko ne adhi complain dakar. Koro ji mang'eny can go through it a little better to obet otek matin. Ji mang'eny dhi through it and ji mang'eny mandi. Nitie moko maka accepting ma en iluongo ni target therapy, gin to gionge side effect mang'eny, gin gionge go. Koro ji mang'eny matiyo kod gionge side effect. Side effect bedo kopogore kuom ng'ato gi ng'ato. Jok ma oluoro bedo gi side effect mang'eny, jok mokao ni this is a normal treatment, side effect no kabet matin. Koro psychological braveness no en very important sami chako chemotherapy no. Nitie jok moko ma en side effect obebiro gidhi adhiya ng'igi mane ber, koro kiyude e yo mabet yot, toko yot, to bet ji mang'eny time, to ng'ata nyalo dhi through. Kaito kaka ne wacho no ng'eny cha ber mondo mi ji owinj gi kainagi, mondo mi ng'e ni gini nyalo yudi, tinyalo timo nang'o, nyalo bedo nang'o, thieth nyalo chalo nade, side effects mag thieth nyalo chalo nade, ere kaka inyalo chomogi. To mogik mwaneno, jok man nigi strong family support dhi e yore mayot, kaka en wanyamin gi ne nitie, o encourage, koro ok omi loneliness cha, ok omi luoro mang'eny. To jok maonge gi support ma gin gitime kende no, wayudo ka kendo affect kabisa nikech gin gi paro mang'eny, luoro mang'eny. To sama side effect obiro, ng'ato nyalo luor kabisa macho ni ng'ok ma ng'ok ni ok adhi rumo. To sama in gi ng'ato ing'e ni kata kituo kabisa ojiwi kendo nya teri hospital. Koro family support no duong' kabisa. Overall ok en thieth ma yot nikech kata NHIF bo chulo ni kata insurance bo chulo ni kuom yath chemotherapy. Nitie thieth moko matindo tindo gi mar ni ng'ok, yol, yonge appetite mago thothne chuno ni nyaka igol pesa pocket mari. Koro mano combine miyo thiedhni obedo kama a little expensive. Grace, ni romo gi Dr. Chieng' level mane mar thieth? Okay, Dr. Chieng' naromo go ka atieko timo chemotherapy, atieko timo surgery, aromo kode bang' radiology. Bang' kano timna radiology, ne ayudo shida mar yweyo. Koro kana wuotho tawinjo ka ok anyal reto, ka reto to muya ng'adre. Ok anyal kawo deep breath, muya ng'adre gi malo ka. Ok anyal reto, to ok anyal idho stairs. Koro kana dok ir oncologist na mokwongo, laktar na mokwongo, to ora mondo adhi ago picha mar kor. Tadhi ago picha mar kor. To kana duogo duoko, to rango to penja ni ng'ama noyang'i. Tanyise ng'ama noyang'a. To kona ni nokonego yang'i. In stage mani se chope. Noromo bed ni kori igayo ni rem. Tapenje ni mano tiende nang'o. To kona ni nikech tuo ni no sekale thuno. Ok noromo bed ni yang'i. Takone ni to kuongo penja kanogoya picha ta yiene niye to nyisa na kel ne picha no. Adhi akelo ne picha.
to kona ni mae kamochope ni oromo bed ni kori gai palliative care. Koro ging'eyo matin mane an go. Nang'eyo ni palliative care mano tiende ni ng'ama irito thone. Koro ayuak kabisa, nadok ot ta ayuak sana. Awacho ni koro kama chope ni irito thona. Coincidentally, narango chenro uni. Ema nanene Dr. Chieng. Koro anyiso nyaminwa mane an go ni an aparo na bro dhi neno laktar cha. Owacho notiyo Kenyatta. Mane kaka nadhi manye. Koro kadhi manye ta ting'o pichni nago te. Taparo chieng' manadhi no, pichni go ne girango ka gin ji adek, ok norange kende. Girango ta winjo kaka gidiscuss, kaka gipimo wach. To ng'ato wacho ni kadine bed ni tuo ni emolandre ka, dine waneno a definite shape. To machielo be wacho ni gimwaneno ka ni ok en definite. Koro mae ok nyal bedo tuo ni. To en bende wacho ni mae chal wang' mar radiology no. Koro mane kama ne wachake kode. Koa kanyo nomiya yien. To nyisa ni mondo omiya migoyo ma jo asma goyo gacha. Omiya migoyo no to gimoro mimuonyo. Mondo yaw kori. Mondo yaw kora. But okona ni bro kawo thuolo. Koro abed gi horruok. To kana tiyo kode bang' dwe achiel, aneno ka kora nyalo idho stairs. Karwa natiyo first floor. Aneno ka kora nyalo idho mos ma chop first floor. Koro kana dok nene kendo bang' dwe achiel, to gimokwongo openja ka be aseneno lokruok moro amora. Ta yiene niye. To kona ni dhi mbele gi yadhno. Koro nyaka kawuono ni pod awuotho gi iluongo ni awuotho gi paf. Pod awuotho gi yadhno nyaka sani. Koro kanye kama narome kode. Koro kumo chako ndiko na kendo yien ma pod amedo tiyo godo nyaka sani. Kama. Daktari pimna mana matin. Oneno oncologist, owuoth kode motere nyaka yeng'o kod weche makamago, otere yore gi duto te mag thieth, ma kendo laktar wacho ni in ok onego beni yangi, in koro onego beni gaya, in koro onego beni rita. Ang'a timore samoro ka tudruok gi jotuo, ote mimiyo jatuo, kaka imiyo jatuo, ok ang'eyo pimno matin daktari. Koro en ni pinje mang'eny maloka osedhi mbele gi wach thieth moingowa. Gin gi gik miluongo ni protocol. Koro kidhi New Nyanza, oncologist ni bothiedhi kaka ng'ato bothiedhi Nairobi Hospital. To wan pok wachopo kanyo, omiyo oncologist ne thiedhi kaluwore gi kaka ng'eyo ma en go. Koro ma nyang'isi kama, ma nyang'isi kama. Koro kuom Grace kanwa neno ka gini nok chalwa ni gini ochope kore, nwa bedo piny, mwa wuoyo kaka iluongo ni multidisciplinary, mano ni gini ok chal kama. Ma to koro nwa timo ne PET scan. To kwa wayudo ni kare, sama notimne thieth mar radiotherapy cha, nikech sama itimo ni thieth mar radiotherapy, radiology ka biji wache, nikech itime koro reis go kalo kori, neni reis go nodonje lungs matin, mowang'o beto boyo. Koro mane momiye gima chalo asma. To noyudo ni thieth mano thieth ne ber. Koro mane en side effect. Koro oncologist cha machielo cha, kana no gire oboy no wacho ni gino osedhi nikech thoth tuo mar breast ni dhiga obo. Koro kano wang'iyo maber no wacho ni to kendo gima waneno ni kama ne ogole Thuno cha ema toke kanyo gini timore. Kane en gima nowuok kanyo mo spread ye nonego bed ni en oboye kora chich kora cham to kono kompogore. Koro momiyo no ajiwore mo wacho ni kik ibed gi paro, wabumi wathiedhe kaka ng'ani gi asa. Koro thieth mar kansa nigi complication mang'eny. Mondo kan wacho mar chemotherapy, radiotherapy no be nyalo bedo gi complication no manyalo wang'o kori. Koro pinje mang'eny sani itimo gimoro ni sami itimo ni radiology no kata radiotherapy no imako muya, ma en gima pod ok watim e pinywa ni, mondo kik oboyi bed kama radiation dose neno ng'enye, mondo kik wang'i. Nitie yore moko ma sani itimego iluongo ni modern radiotherapy, ma be wachiegni chope mos ma koro chuno ni igolo adundo ni, igolo boyi mondo kik ibed kama reis go kalo, nikech kokalo to nyalo ketho gi, nyalo hinyogi. Koro mno ka sani idwaro ni watim gi masinde ma modern, na ka mtokni masani kiriembo to kichiegni chopo machielo to ng'isi ni ichiegni chopo. Chon cha to nyaka ning'i gi wang'i. Kogina go kona to ng'isi ni go kona. Koro masin masani be nitie masinde ma kamago mantie osiptande moko ma pod wan kod gi sani, to moko be pok oyudo kanyo.
Koro nyang'is ni ka kitim kama, katim kama. Koro thieth masani odhi mbele. Teknoloji omiyo ji mang'eny nyatimne gi thuothni ma side effect go bed matin. Samoro en accident, nikech kata Grace nothiedhore osiptal maduong' kabisa, ok osiptal matin. Neno kwanya wuoyo nying osiptal to gimoro nyatimore. Koro gigo boga ji, kendo thieth kansa kaka mar radiotherapy no, side effect ne inya yudo kata mana 20 years bang' thieth. To thoth ji manigi tuo mar kansa koneno side effect, thoth ji luoro ga ni kansa choduogo, nikech oboduogo gi rem, oboduogo korami, onya duogo kojonyi, onya chalo gima kuot. To kare en manang'o side effect ma thieth manomiyi higni mang'eny ka ema kokoduogo. Mano miyo ka osethiedhi gi kansa, onya gibed followed up higni 20 kotimni thieth mar radiotherapy, nikech side effect biro higni mang'eny ma samoro ok en kansa ne moduogo, to en na side effect. Samoro kansa be nya duogo, koro gigi kata koduogo timake chon, to onego bed ni ne nigi qualified experience oncology manya differentiate mago. Ilero na maber mokala duke ero kamano. Grace yena mondo biadugi iri kuom nus dakika. Wachere kod weche maliekore myths, maliekore kotire kod tuoche kaka mar kansa ahinya nyaka kaka mar thuno ni winjo mane, to inyalo demystify nang'o? Mokwongo, richo. Kansa obedo associated gi richo. Ng'ato neno ni nitie richo manitimo momiyo kansa omaki. Mano namba achiel. Kansa bende nikech iwacho ni en lifestyle. Iwacho ni ngimani ok osebedo maber emomiyo kansa omaki. Mago be nawinjo. Aeto iwacho ni to bende kumiaye ni jou gi chal nade. Mar ang'wen, ji rangi ka gima gi feel no nego bed ni in gi HIV. Eko nego ni joma ntiere gi kansa ng'eny gi ntiere gi HIV. Mano be nawinjo. Koro myths nitie kendo nitie mang'eny. To bang' bende yudo ni in gi kansa no, in ng'at ma ji rito ni bro tho karang'o. Nitie kinde mana adhi dala ta romo gi miyo moro dala to penja ni kara pod intie. Tayiene ni pod antie Ruoth orita. Koro an kata kobed ni mano ok ema nomin, to bedo ni ne an gi kansa, an pacha ringe kansa. Tiende ni noparo ni nasetho nikech an gi kansa. Koro yes, kansa nitiere gi myths mang'eny. Anyuondi kumi ae, richo manyalo bedo ni setimo, ngima manyalo bedo ni sedak. Koro aeto anyisi kendo machielo maduong' mar HIV. Ng'ato rangi to wacho ni nikech kaka koro an mokwongo kane ayudo tuo ne nabeta pek. Denda ne ng'eny matin. Koro ing'eni kidogo ria pia to ji neni kitin. Tok jok mane dheroga ne gin ga joma nitie gi HIV. Koro ere kaka idwa convince ng'ato mara ni to ok ne HIV, mara to ne mana kansa. Ok yot. Ero kamano. Inyalo jiwo oganda wa nang'o kod wach achiel kende, director na nyisa ni wasechamo sawa mwatieko te. Okay, mokwongo dajiw sirikal kapok achopo kuom oganda. Kansa sani koro ng'eny. Konyalo bedo declared iluongo nang'o issue mar national concern. Mondo koro jok mantiere gi tuo mar kansa obed kanyalo yudo yien e yo man piny kata nono, nikech nitie ji mang'eny matho. Ji oluoro luonga rambe. Kansa mondi to bonye kiluonga rambe. Ji oluoro kwecho. Ibro tho nikech iluoro kwecho. Ka sirikal nyalo kamin makon jok mantiere gi tuo mar kansa e yor yudo thieth, mano nyalo kamin handi. Mar ariyo, nitie jomoko mochiwre e oganda wa, e oganda ka. Ang'eyo one lady miluongo ni Diana Akech. Entiere gi saloon Ngong kacha. Ang'e Diana konyo ga jok mantiere gi problem mar kansa. Seche ma wiyo lielre no, Diana miyo gudu. Diana loso ni koki nono, loso ni everything mondo jiw your confidence. Gima temo wacho en ma jogi onego bed recognized in a special way mondo wa encourage oganda mamoko mondo obed jogo manyalo konyo ji. Mar adek, please wang'eyo ni early detection ber. To penjo mapenjo kibedo detected at 4th stage, tiende ni ok oromi dagi.
Koro kata koponi wajiwo ji ni ale detection ber to kendo wamed jiwo oganda ni kata yudi gi stage 3 kata yudi gi stage 4 nitiere hope mana kaka daktari owacho cha. Erokamano madam. Adokero kamano mang'eny. Daktari wach mogik. Wach mogik ni mondo sanie en breast cancer awareness month. Joma mine, joma chuo wadhiuru hospital mondo laktar ochekwa. Nikech thoth cancer kaka ma breast mammogram nyalo yude ka ochalo mana tol. Kata kimulo thundi to kiwinjo. Ko ji mang'eny nyayudo ni pontie stage no to ok ginya yudo mammogram ema nya konyo mondo oyude. Erokamano. Poni ng'ato dwaro kodi daktari nyalo yudi kanye? Kod namba mar simu? Inya yude namba 0726 98 25 10. Anoe? No. 0726 98 25 10. Kauni wako namba. Congratulations daktari. Erokamano ahinya kuom tich maber daktari. En neno mwasewinjo meda konyo oganda Nyasaye mondo med gwedhi. Grace. En lweny manyaka kedi. Erokamano ahinya. Ne director na Philip Ochieng, ne producer na Pape Chokotha, ne jogo picha mawa kamoti ma Ernesto. Erokamano makede. Ne in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ani longani Ruth Otieno oriti masane.